tuo mar TB. Rokamana ahinya. Ntiere nyaka ne chaduoki chien matin kamano agoye mbaka ewi ng'eto mag kony mane osebedo kichiyo gi piny mar Amerka. Kirango malong'o, dipo ni ntiere ng'ukruok kata ng'ikruok mosebedo wechego mag thieth koso jothieth ma pacho kae kata sirikal oseketo kenge malong'o mag neno ne gikonyo kendo gidonje e fuok modong' kotenre kod chungo chenro makamago mag kony. Kane lendo no owuok, ng'ene sirikal nigi mpango mage mag timoga kuom muda ma kata kano bedo ni lendo no owuok to ne onge ng'ikruok moro maduong' ahinya because tayari ne spread plan margi mar iga. Koro kata gino obede kore ka kata nyocho onjo ka waziri ma concerned nowacho no regi flag off yedhe mang'eny from KEMSA ma en mag TB gi HIV gi malaria. Koro ne paro ji mane nigi luoro but sirikal no kao okang' mar bridge the gap man ne dhi buok kuom wach mar directive mane Trump ogolo no. But sani onawacho ni chien kucha mane ting matin mane yadhe samone lal ga but sani to yath koro nitie to wan gi geno ni ka wach mar Trump ni because no chiw 90 days waiver marumo I think is April 19th. Wan gi geno ni gin be gin dhano jibe ywak oken Kenya kende oken Afrika kende kata mana piny mangima ywak ne Trump tang'eno en be ng'eno winjo mang'eni wan gi geno ni gidhi loko pache mondo wach mar thieth mar kony odhi mbele. To kata kamano wambe wamedo sundo sirikandwa mar Kenya mondo oket gine e budget mondo kik obed ni koro wategemea oko ahinya. Koro gima nyawacho ni sani kuom sani ng'ikruok to koro pod onge pok wawinjo joma ywakra ni ng'ato okoso yath mag TB. Kosi yath pod dhi mbele kosi ne en gima sirikal nosetimo plan nyaka the end of the year. To ponono ni geno ma wantiere go ni onyalo ko chunye en bende en dhano kakiwacho to ponono ni adieri ogolo kalambe mondiko ni adieri onge kendo chwalo kony kendo mag chenro makamagi. Biro bedo nade Isaac? Bende ntiere okenge moko museng'iyo munyalo tero ne sirikal kata ma sirikal nyadonjore mondo mi okony kata mana jok mamoko manyalo pinje mamoko manyalo bende dhi mbele gi chwalo chenro makamagi? Wan kaka riwruok mar TB Champions of Kenya mokwongo wasendiko petition ma odhi ne bunge ma dwaro ni mondo higa ka higa kitimo budget kaka nawacho cha TB gi malaria obed factored in, obed gima en part and parcel of the government because one Uganda one mwandu ma sirikal. Koro gima sirikal no betu maduong' ne joge, they should invest in their health in their healthcare system. Koro miyo one okwadwa ng'iyo ni Trump okelo pesa kata okelo pesa, wadwa ng'eni sirikandwa ni ong'i ni gitim domestic resource mobilization, gimany yore kaka ginyalo manyo pesa gikete thieth mondo mari wadwa niya gicommit ni by 2030 gitieko wach mar TB to en mano gima nyalore mana ka nitie that commitment and political goodwill mar sirikal. Ndik melongo ni commit, invest to mara dek ono bedni koro gi make sure ni kag say invest to koro gi deliver. Commit, invest and deliver. Koro gi commit ni sirikal gi dhi dwaro ni mondo gi end TB, then invest en gi koro gi keto ni bedo gi manyo resources ama pesa gi keto mar yo yedhe gi kod okenge mang'eny ama gi support wan joma ni community gi support wa
mondo wa create awareness mondo wamanji watim gimawacho ni mawacho ni early diagnosis mondo joma nigi science ka mondo bed screened mondo kosebedo screen joma oyudo ka gin science mag TB mondo oketa yath then gideliver ni services mag HIV kik bed mag TB kik bed ne ng'ikruok moro amora kako chak ng'ato ochako muony yath nyaka giko mowacho ni ng'ane koro otiko treatment mare ma obedo keyword of TB.